Ramogi TV. Kwadhi mbele ni moko kuom jotelo kod jopiny motenore gi duond bura mar ODM omedo golo pachgi e wi tungni masani timore e duond bura mar ODM. Maendi oriwo koda ka okang' mar moko kuom jood bura mag ODM dhi romo gi jatend piny Kenya William Ruto to kod okang' mar jakom ODM diro wach ni oikore mar weyo lemono. Jood bura ma Kisumu West ma en Rosa Buyu en achiel kuom mago manoseyo jood burago. An iluonga ni Moses Omondi. An da wach ma Mbadi nok anyalo wacho. Mbadi opar kama giaye gi Raila Odinga. Kik opar ni sani koro neno Raila nyocha orem koro odwa ringo ODM. ODM kama ogole ODM bor. To kowe ODM onge kama obo dhiye. An Eric Owete, an adhi support Mbadi odhi adhiya niwach party party wa mar ODM ni ok en mar biepo. In fact Mbadi osethagowa before election. Mbadi ne en gi plan mar dhi chakre chon mondo Kenya kwanza. Koro a support dhi mare no kendo arwako gi teko modhuro. Ng'ama chielo bo kawe oriemb gari no. Ngani Calvin Ochieng' Agutu, wuok mar Mbadi aparo ni mora kuoma kenda nikech Mbadi oseduoko party chien. Nikech Mbadi kobet e party gik modwaro te en ema odwa ni mondo otimre. Kapod owe ODM, seche moko ODM dhi dhi mbele nikech koket ng'ama chielo, seche moko nyalo dwaro dwaro mar wananchi. Nyinga iluongo ni Paul Owilo Kelo, an jadak ma Kisumu ka. Mbadi nonego bed ni osedhi chon zaidi. Nikech Mbadi achiel kuom joma no interfere kata gi nomination mar ODM. To kuma party osegole Mbadi nikech nyaka nomination osemiye, mak sani koko odwa neno matin nitie gima oseng'iyo mbele mondo mi owe pa owe party. To wan to wayie mondo odhi, jomoko be nitie manyalo tayo party no. Party pod wan go kuma wadhiye onge. Wan wagangari e party wa.